Machiegni e paw tuke tim mar Rapogi FC e joloche tuke mag Tukuza Talanta manyo bagi finals mag Gielap ma skul primar ma Kambogo e sub-county ma Uriri. Tim mar Rapogi nyolo Sogo gonde 2-0 e finals mane oywayo jaera mag adhula mathoth. Kopogore gi okombe, Rapogi nyodhi dala gi mich, kara nyodhi dala gi mich mar omenda maromo Sh50,000 kaachiel gi lep tugo gi opiche. Tim mar Osogo FC ne ok owuok gi lwetgi nono kane giyudo omenda maromo Sh30,000, lep tugo kaachiel gi opiche. Rawere ojiw mondo oket maino e nyayo mich magin godo kar donjore njore weche manyo sir motegno kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kod Caleb Amisi. Tukuza Talent nyoywayo timbe 213 maduto nyoyudo mipiche. Mpira ni wagoye season mara boro. Podobro via via kwa deno via via kama nere nyaka chieng. Mugi kamano. Aneno ka pap kaendi nigi pewe mang'eny Uriri ka nja chako gi timo moro matin nyamage. Kama ni ka Nyasaye oyawnwa higa manyien kupo ni pesa oyudore mar sirikal to wang'e ni kata Kambogo ni okete mondo obed ne level maber. Mondo nikech talent ne nitie ka to ka koth ochwe tineno ka koro chap. Mano mondo wadhi mbele.